Johala maloso nyamburko e garaja chunygi opong' gi mor kendo giyango ni sani gigoyo gi rungu kaluwore ni e kindegi makoro oganda modhuro limo kuonde loso nyamburko mondo gitim lokruok ne nyamburko maggi kapok gidok pacho ne sikuku mar Christmas. Jafambo marwa Linet Undi nolimo moko kuom afunde kendo miyowa mathoth tok goyo kodgi mbaka. Jorieko nogoyo ngero ni ng'ama odenyo ema wuoyo mang'eny. E kar loso nyamburko ma Udlie boma ma Nairobi wuoyo tin ka tiche mang'eny. Magi timore kaluwore kod kwan mamalo mag geche mochwal mondo timnegi service kata olosgi motelo ne safach maboyo mag sikuku. Kaka sani neno wan gi tich nwach en Christmas time. Tich nitie, kila ng'ato is busy. Ma onge ng'ama nyalo yudo mahang' mawuotha nwach Christmas time. Kila ng'ato dwan gacho bed maber. Kuonde manyocha ne weyo ni ok ilos ahinya chuni ni nyaka ilosi kaka brakes e gari nyaka bed gi brake. Leakage mora mora manie gari, headlights, mago duto te nyaka ilosi nikech kisedhi e ndara ikia ni biro chopo ot sa adi nikech jam be nitiere, but kiting'o family to nego beni gimora mora ler kuomi. Jolos geche gi wacho ni tich masani ng'eny miyo gi mijing'o kendo kwan mag geche magiloso odiochieng' omedore. An odiochieng' anyalo loso geche 4. Lure gi tich chon chatna anyalo loso kata mana achiel kata mana 2 kata samoro anyalo tieko kata week na anyalo loso kata geche 3. Lakini ka holiday nitie kama to koro tich ng'eny watiyo mang'eny. Ohala ni ok ober kinde duto. Nitie kinde moonge. To kinde moonge no kori chamo mani loso chon. Kinde mobiro ti replace recover go manyi tiyo go ka. Koro nyaka ibed ng'at ma wiye tiyo kitiyo ohala ina marwane. Nwach every season ok ibibedo customer. Tich tire maonge siga mora mora ka fundi ni kod lony mare motime gari ka gikone to giweyo ka wuon gari omor. Dwaro ni twang' ne kom mija koson. Dwaro ni los ne teini obed marieny maler imija electrical. Odwaro ni gache o shine isipokuwa kigorange amija buffing. Owinjo ka engine mare kuber watimo ne service mana mi makanika. Owinjo ka brakes mage riecho mano mechanical. Koro ibro yudo every section, every sector kila ng'ato nyaka wuogie kofuko ne ber. Koro kawuono kilo gacha mondo losna, gacha ne nigi problem mar brake kendo radiator be ne nitiere gi kama leak. Koro kai kama bire ka an gi mechanic na mang'eyo kuom higni mang'eny. Jolos geche e garaj ni wacho ni tijgi medore mathoth kaluwore kod tich maber magitimo kendo nikech kastembe gi ogeno kuomgi kuom tich margi. Kech nitie gima funde masani temo timo ka gari obiro garaj. Gigolo gimoro ma iluongo ni mafla. Te garaj wa ma Udlie kae gima kamano kwatim. Emineno ka garaj opong' nikech customer trust wa okwamul kata gire bed na enang'o. Client ko kilo gache kikorom go gache oko koringo go korigolo lweti oko ka gima gino giri koromo kodi okobiduogo isechwanye. Koro rito client tek. Client rite chalo nyathi matin makotuo oywaka to konyalo wacho ni karama. Koro iniwoni midhi paro ni dibed ni iye kae. Koro kika timne marach kokelo gache kinyo duogo yud kama nyoweye to yud ka tije watiyo ne yo maler. Tijni ma higa duto giwacho ni onyuolo olemo makoro giyudo sani kaluwore ni kastembe wuoyo gi jowetegi kendo giyudo ji mathoth makelo gechegi ka koro gimor ni gidhi chamo sikuku ma opugno kaluwore kod yuto ma giyudo sani. An amor holiday ni onego dhi adhiya malach. Mondo wanwang' tich. Ofuko to crash. Omiyo wan holiday ni wan mana ka. To ka holiday rumo wan koro Januari sama tich tin kora ka wadhi dala. Christmas wang'en mawang'ni wadwa yang'a wadwa cheke diek. Kwanza seketo diel mwalo ka modwa chako kosani. To magi duto timore mana e kinde makoro oganda modhuro dok pacho mar sherekea Christmas margi. Linet Undi, Ramogi TV, Udlie Estate, Nairobi. Haya mago